Maloyo rowere 130 ma jolok ohala e kaunti ma Tana River biro yudo kony kaluwore gi riwruok manyien mar ohala madwaro jiwo ohala margi mar nam. Chenrono dwaro bero yuto mag rowere e weche mag ochumi kaachiel kod kedo gi timbe mahundu ma gin kaachiel gi rocho ratich jok mamine kokalo kuom nek e kind oganda. Kanowuoyo gi johala mag rech yo Isowe e Tana Delta, maneja mar Blue Bees Muse Kiti owacho ni riwruok mar Bahari Boost Fund oketo thenge siling milion 3 mar konyo jok mamine yudo konyruok kaka yo achiel mar resogi e yore mopogore opogore. Olero ni gisepuonjo jok maminego kaka inyalo chako ohala, yore mag ngiro ohala kaachiel kod kaka ginyalo chopo e chirni. Sawa, pesa kiasi fulani, ufundishwe jinsi ya kutumia hiyo pesa, itakusaidia. Na hiyo mradi ya Blue Bees umekuja huku mashinani kwa poverty kabisa. Wanawake hawajui kusoma, wanawake hawajui kuandika, wanawake wananyanyaswa na mabwana, hawajielewi. Lakini kupitia mafunzo wanawake wamejielewa. Cases kama ubakaji, kudhulumiwa, wanawake kijinsia kama wanaume, kuwapiga. Lakini tukipewa huu mradi alafu tufanye biashara, cases kama hizo haziwezi apia sana. Wanawake wanadhulumiwa kimapenzi, especially kule kwa landing sites wakiwa wanataka samaki. Kwa hivyo the Bahari Boost Challenge Fund, kama nilivyotangulia kusema, ni hope yetu kwamba wale wanawake watakapopata zile pesa kuendeleza biashara zao watakuwa more independent, and with being more independent inaongeza their voice and the power to make decisions for their own businesses. And in that case, with increased independence, then inaweza reduce gender-based violence pale nyumbani.